Koromoga juang lita mapode ni e chunjo kanyo mag duon bura mar ODM e wi duoko mar yiero mar Komten piny Kenya ne onyiedhore. Tinende jotend ODM ogolo ywak kawacho ni chalo mar Raila Odinga nondhoge gi jokanyo moko mag riwruok mar Azimio la Umoja. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo loso kawacho ni gisechich kata motelo ne yiero ni nitie ji mane wuondo Raila Odinga. Achung weche marwa Ken Mugamia waler mathoth. Bang lendo manyocha ogol kod IEBC, manyocha yango William Ruto kaka jatend piny moyier, ka bang'e to duoko chako luwe kowuok e doho maduong' mogik manyicha ne ochwe opuodho loch mar Ruto. Jo ODM ka otelne kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo koro golo ywak ni miriambo moko chalo manie Azimio la Umoja, ka wacho ni ne gichich kata kapok obagi yiero. Dr. Guru moro to nyaka wawachi nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji odhi e yiero nyaka samitimo yiero ining'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan bomas gi wuonda jakom nyaka dakika mogik okuodo ka to koro nyaka wuogi. Jotend ODM ma oloso e kar chung'od bura mar Gem e yik mar nyamin jaod bura Elisha Odhiambo okoni jatend Kenya Uhuru Kenyatta nyocha ne siro Raila gi chunye duto, makmana ni ji moko moluoro Raila to kod mamoko bende oluoro Uhuru Kenyatta owuon to nyocha ne wuondo gi awuonda. Wan kaka jo ODM koro nyaka watim gimiluongo ni reflection. Reflection ma nyaka watim en ni nyaka wadu away with psychophancy. There is some psychophancy moro ma too much ma is misleading. Gimutiende wacho cha. Nyaka wahakikisha ni psychophancy no watieko kendo joma nyojo se abrogate themselves. Nigire maging'eyo magara imigi pachi ni ana feel nonego watime kama to gin ging'eyo ang'eya ka gima nonyuol gi knowledge, all knowing en Nyasaye ok en human being. Jogo ging'ere, we want to urge them ni gi create space mondo jomoko mane migi ideas to gidak kao kabe otemie nikech ng'en koro watimo gimiluongo reflection. Bende giseyo doho maduong' mogik mar Supreme kuom ne tiyo kod weche moko magiwacho ni ne nyiso achaya kancha ne golo ng'eto e wi bura mar kwedo yiero manyicha ne ochwal gi Raila Odinga. Jothurwa utiyo matek ugoyo ombulu 6 piece. Baba no hair everywhere. To jogi emotimo judgment marach. Language magitiyogo mokwongo ok ber. Hot air manade. I'm a linguist. Hot air manade minyalo use professionally. That is very colloquial. Okinyal tiyo gi language machal kamano. After Maraga, we'll have judges that can stand up in honor and with respect to the people of this land. And I'll repeat it and repeat it and repeat it wherever I go. Chief Justice Kome, you have brought shame to the judiciary by rendering a judgment that in the eyes of the people, the ordinary people of this land who fought for you, to make sure that a Chief Justice can have independence, you have brought shame to the people of the Republic of Kenya. Karakamano jotelo go podoko ni ok en gi kong'wech ni mar pod gin kod geno. Dr. Oburu Ginga ka wacho ni kik sigu bedi e riwruogno mar Azimio la Umoja gi kinde ni. Wawe uru chako gimiluongo ni blame game nwa chako wacho ni ng'ane rach ng'ane nyoti mago waburo wacho bang'e. Sani wakudre uru mondo wariwre uru wabed uru gimoro achiel. Wawe uru chako wacho ni wagol ng'ane, wariemb ng'ane, watim ang'ono. Mago to bro betie mos tok ni sani nuchako mana gi wach mar riembo ji. Wan wadwa ni wariw ji mondo wabed uru kanyachiel. An anyalo kono ne wan gi jakom kapok owuok odhi yweyo. To wacho ni beduru mos, obro duogo, kendo obro miwa direction yo mwabro chimo. Kik thagu, wang'e ni lit, lakini maduong' ni piny gi geno ya wuot luo pod wantie. Donge? Koro makre kumura chiel koganda, support luo. Gikone gijiwo 10 counties mapacho ka ainyato mago makaluo. Mondo miyo ket maino e jiwo dongruok kaka geno makoro jo piny nigo. Gimaber en ni nwaloso pend chik makelo nwa pesa makata gikwalowa kucho to pesa wa masia to biro lwet James Orengo. Emomiyo Jim gi William
wan koro genowa koro ni mana kuom Siaya ka. Kae ma koro nyaka watiye maber. Ken Muga, Ramogi TV. Manen Gavana